na wuoyo gi jakom, na timo gi jakom. To jok mang'eny gigi ma jo siasa kawuono. Iwacho ni kiluongo nying jakom to nitie points mano omedi. Omedi points e jogi michung' negi. Eyo samoro jo siasa kawuono wuok oko. Ing'eni jo siasa an koro mar opogore, an ing'eni koro an e bedroom baba. Onge tiende kode jopiny na wuoyo gi jakom nikech en emomiyo an kanyo. Sasa ama ahero nago simbe tagoyo bed saa 4 otieno, bed saa 5, bed saa 1 okinyi. Lakini nitie jok ma kowuoyo gi jakom to koro osiko mana ni wan gi jakom. Sasa moneno jakom to osedhi ogogo picha. Dong samoro ok ing'iyogo. In kode bedroom. In immediate ne bedroom. Kibera kata in koro en ng'ama ing'iyo neno. Jogi samoro gini buogo. Mano koro e gima ne timo ni ng'ato koyudo jakom to nyaka ogo picha. Jomoko be picha mogogo odhi ochiemogo kamoro. Koni mae ng'ata. Koro imiya gimoro adhi awuoni kode. To samoro ogo mana gi jakom picha. Tiende ni jakom life ne duong' molo life. It is larger than the normal life. Ne en ng'ama stature mare ne duong' ahinya. Oratory skills kaka no wuoyo. Kochako wuoyo to en gi gima okuongo wacho. Kochako ni aya mano ji ong'e ni jakom koro wuoyo. Oratory skills magin opogore. Unique. Kenya te kata in kokoni chak pimo kaka jakom wuoyo ibiro chako pimo. Kata mana miende. Sani ka kode ni chaka na miel kaka jakom dong nyaka chak kalweti dhidi. Mano koro jakom miel. Ji te ong'eyo to ni en ng'ama unique. Ne chalo ng'ama choreographed gi Nyasaye. He was a masterpiece. En ng'ama Nyasaye okelo mondo ji ong'e